Nakaramogi kawadhi nyime ni duond bura mar UDA okwedo ng'eto mar doho mamalo mano yango ni okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC notime tok chik. Kagiwacho ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne oweyo duond bura no kigin kaluwore kod pend chike magayo duond buche pacho ka kendo weche maliekore ni UDA ne omonyo ANC gin miriambo. Jeso Duor gi ler mathoth. Ndalo achiel kende tok doho mamalo yango okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC kaka manotim e tok chik kendo yango ni duond bura mar ANC podi ochung' kar kende kendo nitie duond bura mar UDA owuok oko mar kwedo wechego. E ote mane gichwalo ni ute fwambo, UDA olero ni tarik 14 dwe mar adek higa mar 2025 kokalo e notis mar oboke namba 3449 mane en jandik duond buche Anderitu ne oyango ni duond bura mar ANC tok bedo kod romo mar jokanyo mage duto tarik 7 dwe mar 2 higa mar 2025 ne okawo okang' mar wuoyo oko duond bura no kigin. Magi ne gitimo kaluwore kod chike magayo duond buche mag siasa e pachoka. UDA lero ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne owuoyo duond bura no kigin e duol achiel kendo weche maliekore ni UDA ne omuonyo ANC gin weche mag miriambo. Kaginyiso doho ni ne ber kaging'iyo notis mar oboke mane owuok ka apis jandik duond buche e pachoka kapok ogolo ng'eto mare. Duond bura mar UDA bende olero ni bang' jokanyo mag ANC wuoyo oko duond bura margi, mwandu duto mag ANC ne odhi ne UDA kaluwore kod chik kendo jokanyo duto mag ANC ne odonjo e UDA tok luwo lai duto kaachiel kod chike duto madwarore. UDA bende oyango ni gibiro dhi mbele kod rito nyadhi mar duond bura margi kod chwalo ajenda mar jatend piny mar kelo dongruok e kor gwenge duto ma pachoka. Magi timore e seche ma gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru omedo goyo debe ne duond bura mar UDA e gwenge mag Masawa mar Kenya konyiso jo Masawa ni kweth maketo sirikal tesre onge kod ajenda mora mora malong'o ne jo Masawa. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Uko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya. Bende okwayo jo Masawa mondo sir lwedo jatend piny William Ruto e yiero mar 2027. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Hainge kuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Alafu nikimalizia, President Ruto anaomba miaka ingine ngapi? Huyu anatuambia tuachana na hiyo 5, tuende tuanze tena uko 0, atuanze kuhesabu 10. Mtakubali kweli? Sisi hata sisi tunataka kujipanga kule mbele. Sisi tunataka kujipanga kama watu wa Mount Kenya. Tu negotiate na President Ruto. Na tuwezi negotiate kama hatujaweka kura zetu mahali pamoja. Joyce Oduor, Ramogi TV. Mano bene lipot matero wa yumo Kongo chenro en marang'ichwela no ka ote